slay. En ga slay omuonyo. Maja slay. Slay. Maja jaro rada wacha. Slay. Omuonyo bwana. Bwana ngino kasenta bwana. Maja ni ga slay. Slay. Moero ga kolong ma brown masa moro ga ko machal mae. Moi kala ni tok no nyiswa nyinge en ma. Ma. Kala ni nyinge fuko wuok nyaka kawuono pod imanye. Bana jaka fwenyo slay jada. Eh. Slay kuino kora ng'e maber wang' nyako chako tu kod. Koduo. Ma chok chak du koda ineno. Badwa ko kono ni. Babo ing'eno kono timo kono no nyise ne omiya gini atim. Kora na kena sa diwo kuma. Ma koro wach slay queen ni ema pod imanyoga. Bana adwa ga ng'eyo ansa o nyisa ni if. Koro if ni ngamo nyisi if ni emonego tiek kwano ni if. To babo monego tiek to kia. Obe if ne japuonj no we. No we. Ni if. Kora rataga mdan tago. Bana muonyo gima to tek ikwano. To eparo kwano ni konyi ta gitieko skul omo. Kwano. Anya temo konya. Kinge kwano pesa. Koro kwano ni be pod igo bana muonyo wach ga pesa to werigo. Pesa to kaya timi nyuolo sani. Nyathi nyuolo ka hore piny ni ng'e oywago thagruok modwaro dogo e piny. Pesa e gik mochago ng'e. Nyathi ong'e pesa. Bana pesa to ng'eyo bana omuonyo. Nyathi ong'e pesa bana pesa. Kendo ng'e nyaka siling mia. Amuonyo. Bana an koro kwano ni kimatha to bana muonyo anta wuok. Adwa dhi kwano rombe moko ni dala kacha abi kwano no miya. Astie gwen moko mabe nyuol. Omuonyo bana gwen nyuol to gwen ok to. Ok to. Koro kwano no ta penji. Idwa ni gito nadi? Don kata kaka samoro thuon ok notimo giche maber. Notimo. Emomiyo ok gito. Omuonyo gwen nokwaya ot. Ineno ot mo mane kwar gi nerwa ma kadan wan nowe Migori. Bane ma gwen no nokwaya ot ma ng'e kifungu. Gwen mo mara kwa.